Odoyo Widi, kigone warabuiro kamano gi Meshak Odede, kamontiere karka. Tarik 17 dwe mar 12 higa mokalo, ne chieng' Jumapil, jatend piny Kenya noloso, kendo gino manowacho ni piny Kenya kale midhiero mar mauta, nikech kino wantiere wi Sh200 gi wiye e lita ka lita mar petrol. Nowacho kanyo ni nitie lweny madhi nyime kind Russia kod Ukraine. Ang'o molokore? To rieko mane mantiere karka nikech lweny no pod dhi nyime, to tinende nitie lweny machak mienjo e kind Iran kod Israel. Mane kama gintiere karka. To Iran bende kama ntiere kuro, piny Kenya kawo modhi moko kawuok kuro, fertilizer kata mbolea bende ntiere karka. En rieko mane mantiere kaka iketo wach dola ni bathe, nikech wach dola kama osechope sani, bende adieri nitie ne odhi bedo kodok piny kata odong' kama nitie. Ok inyal keto dola bathe. Na nyisi ni nengo petrol wuok e nengo gik moko ariyo. Nengo dola to wach lweny mar Ukraine gi Russia. Nengo miuse go konyo. Lweny no mago bende nitiere. Lweny no pod dhi nyime to nengo mar mauta olwar piny. Pok olwar kama owinjore. Dogene ka pok olwar odok kuma no entie ndalo moro cho. Tiende ni ka factors momiyo gini dhi malo gin 2 kata 3 kata 4. Politics mar piny mangima koyie use nikech be gen cartel samoro gi checha do miluongo ni President William Ruto gi timne mar deal gi wach mar gowi kod Eurobond. Emomiyo dolo dhi kama odhieno, emomiyo kata koro nokonwa ni kachon ncha wang'iewo mafuta loka kochacha Sh170 e lita. Koro wang'iewe Sh130. Uwezo ni wakanya makoro jatend piny Kenya ntiere godo mar duoke piny. Chono wacho ni onge go, wacho ni aonge nyalo mar duoko gini piny, gini ni malo moinga. En rieko mana mar dola ni kende made wagede. Ok asekwano gik moko 3 to moko ka to onge go giteko. Ma en go giteko ni kema wuoye dola ni. Embe mane ma en go giteko. Ting'e ni waketo gimoro miluongo ni cry baby, ma kata min thundi onge chak to ywak. Kata chiemo onge odgi to ywak. Ma gima jowa keto Kenya ka ni jatelo nengo ngimani malo duok na piny. Ting'e ni ng'ama koni nengo ngimani malo duok na piny ni. Puothe to leo kopur. President dwa duok ni nengo piny. President be ok go and mogo. Government be ok go and mogo. To dwa ni ngima dog piny. Wabeduru jomo chanore. Onge piny mora mora manyalo bedo ni problem mora mora mowuok e piny ji ng'anyo. Problem mora mora mowuok e piny I blame sirikal. Mana ka neno kasani usechako wach blame sirikal e wach mbolea. To joma nyalo kawo mbolea maricho makele system gin dhano makato bed mana ne minister to time kaka en owuon ok otime kaka sirikal. Omiyo nyaka wapuonjre ni wan joma gik moko wanono tiendgi to waketo blame e wi ng'at mowinjore. Apenji Cleophas, kodo wacho ni mondo koro wan kik wa blame sirikal.